ma pod wamanya nyaka sani. Obila mag Okwach Kich otimo nonro matut ma omako Amos Barasa Kasili, achich machielo ma bende tudo gi nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ma bende nonegi tarik 30 dwe mokalo. Achich no ne omaki kar dak ma Kibra e alwora ma Darajani ma en kaluwore gi nonro matut ma bende obila osebedo ka timo ma bende yango ni Barasa en achich maduong' e nek mar jatelo no. Nonro no ne ofwenyo ni achich no ema ne en jariemb apiko ma namba ne en KMFZ 413W, apiko mar Bajaj Boxer mane jal mane onego Ong'ondo ne tiyo godo e luwo nyamburko mare kendo ne ochako ti kode kendo bang' nek mar jatelo no. E seche ma bende no make ne oyude gi apiko ma bende wacho no kane odadhoge ne oyieni ne ene maundu no kendo ne en gi tudruok gi achich yie mane otimo timno ka owacho ni en owuon to ne ochule omenda maromo shillings 50,000. Apiko ma bende no yude go no chalre gi mano ma bende kamera mag wang' dede kata CCTV ne omako machiegni gi od bura mamalo kaluwo nyamburko mar jaod bura no. Barasa koro irito tere do ka obila mag Okwach Kich osingo ni nyaka ratiro yudre. E kaunti ma Kisumu en obila